Gladys Wangowuoyo wacho ni mae chakruok podho mar devolution. Tapani sie devolution onego bed ni wang'iyo ni ang'o momiyo devolution nokel. Ang'o momiyo jo Kenya nogo kura mondo wabed gi devolution, wabed gi counties. Nitie functions mosebedo outlined ma counties onego bed ni gitimo, to ok ginya timo gigo ka gionge gomenda. Koro apani kama wachope ni devolution osekonyo maduong', waseneno gima devolution konyogo kata in terms of services ma ji yudo kar county kacha mane chon ne chuno ni nyaka irit ni sirikal mamalo chop matim ekikwan ni nitie gik mosebedo kotimre. To seche maonge pesa machopo e counties, functions ka services ma jopiny dwaro e counties ok nya yudi. Gin sakasa waneno ka lakteche nie strike, iyudo ka jopuonje mag ECD nie seche moko koro ging'anyo kata onge kaka education nyadhi mbele e level mar ECD gini ka. Koro apani waduog wang'iyane ni to kara ang'o momiyo ne wakadho devolution, to devolution ni wadwa ni wachope nadi mondo wa achieve gimomiyo ne wakadho weche mag devolution. Erokamano ahinya. Kevin Osido, isebedo kirango kendo luwo chenro matimore e counties kuom kinde sani. En ni nyaka buok ng'anyo gi governors. Mano report montie odiochieng' wuok tich. Odiochieng' manyoro koro wacho ni iro marachar oseneno. Tiende ni winjruok koro ntiere kar ka. Tendo winjruok ma governors pod wacho ni weche gi pod nie doho. Nyaka buok gi ni ng'anyo nitie koka senators kod MPs obede winjruok moro malong'o manyalo konyo tije mag counties.